Machiegni jahera mar penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu mataye na Ruth Otieno kenda duoko ni erokamano makende kuom bedo koda e chenro ni odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo ni wendowa odiechieng' ma kawuono daktari osechopo. Kaka watimega e chenro ni daktari kongi nyisowa ni in nyingi ng'a, in wuod kanye, ithietho kanye, ilony e weche mag thieth mage kaito wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Erokamano maduong' Ruth kuom miya thuolo ma kawuono ni mondo adonjre e weche mag tuo mar kansa ma dhod nyuol. Nyinga an Joel Omondi Okumu, an jakano ma Kobura, ma ka koko dhot matin en Kowala. Ya koro an daktari miluongo ni radiation oncologist, clinical oncologist. Omiya teko mar thiedho jotuo katiyo gi x-rays, mano radiation, eto gitiyo gi chemotherapy, mago yedhe michuo mikete ler. Yeah. Koro an bias mara en thieth mar joma mine man gi tuo ma kansa no, lakini sani twa thiedho kansa mora mora mopogore gi mag remo kende. Mogo ko twa thiedho Kenyatta. Waduoko ni erokamano makende kuom chopo e studio wa mar Ramogi TV ka wawacho ga ni ngima en mwandu. Omiyo seche mibiro ka wadwa ni mondo mi warwaki kendo ibed thuolo mondo mi wadhi adhiya nyime kod chenro achiel kachiel. Mana kaka iwacho no intiere kod lony e weche mag tuoche mag kansa ahinya mag joma mine koso kansa duto te? Kansa duto, lakini an gi bias gi joma mamine. Emomiyo mano bende mabokelo waitwa kwa odiechieng' ma kawuono. Kawuono wadwa wuoyo kuom cervical cancer ma en kansa mamako dhod nyudo mar joma mine. Kapok wadonje twak, iwacho ni idari e osiptal mane chunyi boma ma Nairobi ka? Athiedho Kenyatta, Kenyatta National Hospital, antie koma general to gi private. Koro general antie en Cancer Center to private and Doctors Plaza, number 46. Eto Thursdays maneno jotuo moko mobedo booked yo Karen kocha, Karen Hospital. Erokamano ahinya machiegni. Mana kaka iwinjo no jahera mar chenro mar penj laktar kaka Ramogi TV kawuono wadwa wuoyo kuom cervical cancer kata kansa mamako dhod nyodo mar joma mine. En tuo masani ng'eny mokalo daktari. Ka wadonje twag ni hie ji manyalo romo di kata kwanda tamalo adi percentage adi mar joma mine ma ithoro yud kod tuo ni. Mokwongo abo chako gi introduction ni cervical cancer nango. Ma en kansa mamago dhod nyuol joma mine. Obedo caused gi kute milongo ni HPV, human papilloma virus. HPV gi gin kute ma kokwan gi kite gidhi madhi 100, lakini moko makelo kansa gi gin madhi 15 e kwan gi. To makelo specific cervical cancer ma wuoyo ni kawuono ni gin subtype number 16 gi number 18. Koro e piny te ega 2020 e piny te noyud joma mine manofweny gi tuo ma kansa ni ne gidhi 600,000. Aito nus mar mine gi mano around 300,000 no tho gi tuo ni ega mar 2020. Aito percentage ma 85 ne giyudore e pinje machiwo mago third world countries. Kaka mikwa mag Afrika gi? Mag Afrika gi. Erokamano ahinya. Wacho kacha ni kwanda tamalo 80 ne yudore e pinje wa kata pinje mako kadongore kaka pinje mag Afrika. Hie ipani ang'o momiyo kwanda tamalo 80 mano kwan maduong' mokalo ne yudore e gwenge wa mana mag Afrika? Koro kawang'iyo kanyo wang'iyo gi wach ma ilongo ni risk factors mo an gogo. Koro risk factors mondo ng'ato oyud tuoche gi ng'eny gi en wachako nyithindo manyiri matin chako romo gi joma chuo kapod gitin. Mano ka gin kapok gichopo higni 21. Aito ng'eny tuo ni iyudore kuom joma between 35 nyaka 45. Aito koro ka teko mar dende piny, kaka immune system ni piny, tinyalo yudo gi chon. Mago joma chal ka joma tiyo gi yedhe ma kweyo rem mag ayaki ma ok obedo control gi yedhe go.
Yeah. Mamago gin moko kuom gigo machwalo mondo mi tuoni yudre mang'eny e gwenge mag Afrika. Ilero kata ni nyithindo manyiri chako riwore gi joma chuo kapod gitindo. Tiende ni hie tuoni ang'o ma chwale kata ang'o ma kele, nikech kipimonwa risk factors go wang'iyo kopogore kod weche mag chako riwruok gi joma chuo kapod gitindo, kaachiel kod rateke mag del immunity kani piny kod weche ma kamago. Ma immunity bende kani piny ahinya wabong'iyo gigo manyalo miyo immunity mar ng'ato bedo piny. Gima nyalo miyo immunity dok piny en maybe kituori kaka tuoche mag HIV, mano immunity dok piny nikech ng'ama ngima kabisa kaka an gin ka en gi kute mag HPV ni, human papilloma virus, dendi nyalo luoko kutego within gimoro up to 18 months onyalo luoke ka ok inuore yudo kutego. Lakini koro ka immune ni piny, teko mar dende ni piny, koro kutego gi dominate e cervix kanyo e dhod nyuol mar ng'ama miyo. To gimiyo gimedore, koro tuono donjo kuomi. Manyiso ni en tuo ma bende kata dendi nyalo luoko kapo nono ni rateke mag dendi otegno maber. To kendo gimoro ma nyalo miyo risk factor ng'enyo ki imadho ndawa ka e line ma koro mano genetics nitie ng'ama nigi tuo mar cancer. Mago be risk factors mag Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha tuo mar kansa mar dhod nyuol kata cervical cancer. Daktari aneno ka ibiro nwa ka kod picha apani ma en mar pimonwa hie mar nyisowa ni dhod nyuol ma wawuoyeni kata cervix ma tuo ni mako nitiere kanye. Machiegni inyalo leronwa. Koro mae wawacho tuo ni ochako gi kae. Koro ng'ama pod tis iye kae niga gi oko, nyathi mathis monyuol kae niga gi oko ku. Koro kochako romo gi joma chuo chon, koro tuo ni donjo chon. Lakini kisedongo maduong' to mae iluongo ni involution, odok gi iye ku. Koro at least lining moko ma tuo no donjo go osedinore, koro ok yot mar yude. Lakini kichako chon to kae niga gi oko. Koro sami dongo odonjo gi iye kucho. Ma hie nyithindo manyiri nyaka ritre kik gichak riwore gi joma chuo chon nikech ma abro miyo thuolo gi mar gamo tuo ni bedo malo mokalo. To kendo kiriwore gi joma mopogore mang'eny. Gi joma opogore mulane kanyo matin daktari. Yani kin gi jomoromo go kuom sexual partners mang'eny mopogore. Koro carriers go nyalo mi HPV go mopogore, koro dendi ok nyal luoko gi oko. Lakini kene ng'ata achiel kende mo dominate to yot mondo iluoke oko. Chenro en penj laktar achiel kachiel kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Wang'iyo kacha tuo mar kansa mar cervix kata cervical cancer, kendo daktari nitiere studio ka amara miyo waler mathuth. Hie awinjo kimulo kacha weche mag riwruok kata weche mag terruok. Debede ni e main cause kata e yo mathoth ne tuo ni thoro donjo godo kuom joma mine. Mana dier kabisa, gima wacho no, oka nyalo nuoyo maber moloyo mano. Koro wany kare kik ibed gi joma opogore mo mang'eny. Kata un kodgi to ibed gi ng'ata achiel mong'ero go maber. In bende nyalo donjo e twag ni nyalo tudori kodwa kokalo e yor SMS. Namba mar SMS en 236000. Kapo nono nitiere kod penjo moro amora madiher mondo mi penj daktari ne studio mondo mi oduoki. Daktari, tuo ni kata cervical cancer obiro ga e yore mopogore kaka iseleronwa no. To ochako ga nade? Ere ranyisi ma ka ng'ato neno kata ma ka ng'ato winjo ka ng'ama miyo winje dende to nego bed ni ochich ni nyaka bedie ni antiere kod tuo ni? Kute mag cervical cancer negi e dendi ka kute go donje dendi ginyalo bedo gimoro higni 10 nyaka 20 kapok ifwenyo. Kapok ifwenyo. Aisto kosechako chamo dendi, gik ma waneno mang'eny ma ng'ato nyalo winjo, nitie moko mabiro chon to mabiro molewo. Koro mabiro chon gi chal ka gik ma ineno remo korka yo nyuol, dhod nyuol. Ineno remo kawuok, inyalo neno pige kawuok maler kata moko madum. Kendo moro inyalo neno ka iromo gi ng'ama chuo,
ineno remo bang' timo timno. Mago mabiro chon. Lakini koselewo, kibiro kuom daktari koselewo, gik moneno mang'eny kuom joma olewo biro e thieth, gibiro ka gidhero, ineno remo orumo kuomgi, kendo inyalo neno ka nyorokege ok ti maber nikech tuo osechamo dendgi. Mago ema mabiro early to gima biro late. Mabiro machon iwacho kata ni samoro muya kata suya marach nyalo bedo ni wuok kuom ng'ama miyo, kaito iwacho kata ni mabiro chon bende en pige kata discharge mawuok kuom ng'ama miyo. Iwacho ni discharge ni chalo nade maka ng'ama miyo neno ka discharge aina ni wuok e dende to nego bedni ochich ni nyaka bed chandruok nitiere ka discharge nyalo bedo mopogore mokwongo nyalo bedo wakwongo cha gima normal, discharge ma normal maka ineno to konego bedni mi wasiwasi. Nitie moro ma sama ng'ato timo ovulation, mano en clear, maonge shida kata onge harufu to oyware. Ovulation en seche ma ng'ama miyo koro dende ikore ma kapo nono ni oromo gi wuon plot to nyalo yudo nyathi. Seche ma koro tong' oikore maber mane ovulation. Ma koro seche ma timore dend ng'ama miyo bende ng'ama miyo thoro ga bedo gi discharge. Iwacho ni discharge ni chal nade? Mano to oler to oyware matin, to onge harufu moro amora. Mano kineno kik ibed gi wasiwasi. Kaito discharge machal nade ma kineno to nego bedni chich. Moro nyalo non remo mopogore gi remo mar dwe mineno ga pile cha joma miyo. Aito kendo inyalo neno kuromo gi jaodi kata gi ng'ama chuo, uneno remo bang' timno. Aito nitie moro be iwinjo rem sama uromo gi one plot kaki wachon. Mama go gin ranyisi ma ka ng'ato neno to nego beno ringo mapiyo dhi e osiptal. SMS en 23600 chendo en penj laktar kawuono wang'iyo kansa mar yor nyodo kata cervical cancer. Daktari nitiere studio oseleronwa ranyisi ma kineno to nego beni chich mapiyo idhi mondo mi ine laktar. Daktari, aneno ka nitiere kod picha machielo ka en mar puonjowa kata mar nyiso wang'o. Koro sama wafwenyo ka be in gi tuoni, koro daktari miluongo ni gynecologist en daktari mar joma mine, koro seche mibiro ireno, obo kawo gimoro ni speculum, nitie picha moro kanyo manyiso speculum. Manyene picha moro kando. Picha mar speculum, hapa ni director wa Bob bro tangonwa picha no, seche motangonwa picha no, namba mar SMS en 23600. In bende nyalo donje twagni mondo mi watwag kanyakla ka ipenjo laktar, penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod tuo mar cervical cancer. Okay, hapa nini wabai, but wadoga picha. Wadhi nyime daktari. Picha koro maluweno, koro kae daktari no kokito speculum, Speculum en ang'o? Speculum en inyalo pimo no pimo instrument moro ma koro daktari ma gynecologist, daktari ma mine no. Kibiro ire, otimo ne gimoro luongo ni physical exam. Orango dendi te. Koro korango dendi te, omanyo kuma shida no nitie. Koro kuma shida no, obo kawo speculum en gimoro instrument moro miketo ka dhor nyuol koni, aito orango ni koserango oneno kama ok ma kawaida. Uneno kuonde maybe gima tiye iye kuno. Koro kanyo kayo matin itere lab ging'iyo ka gino be normal koso abnormal. Koro mane ema nyalo nyiso ni tuo ni nitie kata onge. Nikech sama iwuok discharge ok en mas ni nyalo bedo gi cervical cancer. Nitie moko be mana inflammation, maybe ngi tuoche ma STI, tuoche ma donjo seme iromo gi ng'ama nigi tuo, lakini ok en amas ni en cervical cancer. Koro mago be nyalo bedo gi discharge. Koro kokawo ringo matino tere lab, koro kanye mapogogi ni ma cervical cancer to ma ok tuo. Chenden penj laktar achiel kachiel kokalo Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu, kik idhi mabor kata matin, waduogo bang' thuolo matin mokalo mondo wadhi nyime kod chenro ni. Seche ma kawo yweyo no to in bende nyalo tudori kodwa yor SMS, namba mar SMS en 23600. Kawawacho ni ngima en mwandu.